Kipipiri mano kanyo eko Mikae Wanjiku Muhia omenda maromo kanyo milion 1.5 kuom dhi ataro mag chike goeko matayo weche mag yiero. Mano endo kaluwore kanyo kod weche ma ok odhi kare manowacho e kinde kampen mag yiero madundo madhi nyime e gwenge goeko ma Olkalau. Duolno koro dwaro mondo Mikae Wanjiku owuog e lela mondo mi okwa ng'uono ma ka ok kamano to inyalo gole oko e kwan mag jotelo ma bende koro dwaro lemo mopogore opogore e gwenge goeko ma Olkalau. Ka komachielo bende jaod bura e duond buch siasa mar UDA mano kanyo migosi David Gikaria bende idwaro mondo mi ochop e nyim duolno kaluwore kanyo endo kod wach ma en owuon nogolo ni notiyo kanyo endo kod omenda maromo milion 1.2 kopogo oganda e kinde kampen ma Olkalau. Having considered the overwhelming evidence on record, this committee finds that the respondent, the Honorable Wanjiku Muhia, is in gross breach of paragraph 6A of the Electoral Code of Conduct. Condemns and directs the Honorable Wanjiku Muhia to pay a fine of Kenya shillings 1,500,000 shillings to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 72 hours of reading of this judgment. To comply with the orders issued herein or any subsequent violation of the Electoral Code of Conduct shall attract further sanctions as are provided for under the Elections Act and the Electoral Code of Conduct, including but not limited to issuing an order barring her from contesting in any further election conducted by the Independent Electoral and Boundaries Commission in accordance with the applicable law. Mopogore kod mano, wadhi nyaka e kaunti ma Kiambu, kama wayudo kanyo ni kaunti noendo ma Kiambu osewuok oko mar bero kanyo chenro gi eko mag